awangi anga duogo iri mana sani ena mondo mi alos kod jalup jagoro mano mar NAT bade ma Nairobi ka ntiere kanyo kod Alvans Odhiambo antiere kodi sani mana penjo maketo ne kacha ne japuonj awange wantiere kode ka achiel kachiel bende wada mana penjo mantie ka jopuonj nitie jopuonje gi kalo achiedh nade mopogore opogore mana kirango nyaka sani gigo mapo nono osebedo kanyo ka chuny oganda bende nitiere kendo gibedo kacha ka gipenjore ni gik mathoth makalo kuomgi japuonj man gi classes miwacho kata ni lessons maromo 40 japuonj nigi stress e kinde monu kaka jonat kod kupet uromo kod jatend piny Kenya bende uromo kod TSC mondo mi ulose chenro mag jopuonj gi bende obede yo moro makare koso ginango ma ulose kinde ma untiere karka ndiko japuonj mondo mede stress ok en gimoro bende ma konyo to jok mane gi stress masani ukonyo gi nade e tij puonjni. Erokamano mana kaka ne awacho ni gima osebedo ka miyo jopuonj stress en tich mang'eny. To other than tich mang'eny ng'ini kaka in donge gweng Clofas japuonj ni kinde ma koch wuok e skul ka en miyo en jakeno mar kanisa. En miyo en jakom mar anyuola. En miyo en ang'o japuonj ni ko e skul pod opuonjo nyaka e gweng oko kocha. Koro japuonj ni gosigo mapek kaka sani koro wuoye chenro mar somo manyien miluongo ni CBC ka beto nego bende klas achiel nigi nyithindo 24. Manyiso ni japuonj achiel kuom nyithindo 24. To kanyalo wuoye Nairobi in particular kama nitie idhi e skul kaka nanyis kaka kidhi Olympic Primary School Kibra iyudo ka klas achiel nigi kata gi nyithindo 120 kuom japuonj adi japuonj achiel. To mae CBC ni dwaro ni japuonj omi nyathi ka nyathi maximum attention and individual attention. Mazi nyathi ni nyalo kuocho ma japuonj puonje kuocho kwa lao motimang'o magitieki mok nyatimore sana. To japuonj ni be kotieko puonjo to dwano ber gi tools ge mag puonj miluongo ni nyaka los schemes of work, nyaka los lessons plan, nyaka los lessons notes. To ma japuonj odonje skul awach ni Nairobi japuonj chiwo saa 11 gokinyi kiti jam ma Nairobi mang'ina aneno ka be osechako Kisumo ka. Mazi japuonj chopo e skul gimoro saa 12:30 kata saa 1. Teno dwa puonja nyaka saa 1 odhiambo. Bang' saa 1 odhiambo ni onego beno loso documents mineno ka nyisigi. Saa 1 ni koko chako gore gi jam kugike ot japuonj ugike ot saa diwa saa 2 saa 3 mano ka Nairobi. To kake japuonj be ng'ama dhano ma en jaod ng'ato to en chi ng'ato nyaka be oshughulikia family ne wach mar tedo kod weche moko mag ot. Koro ka japuonj koriwre gi gigi te ma jopiny dwaro ma skul dwaro kod ma family ne dwaro jopuonj are depressed. To gima miyo jopuonj bedo depressed mo to gigi te wasewacho ni TSC Clofas ok no wacho gi station ka kende. Iyudo ka jopuonj no dhi course molo primary school ndalo moko TSC no wacho ni kimedori somo to imedi msara. Koro jopuonj mang'eny no dhi medore somo modhi university motieko. Ka jopuonj ni tikitike somo ni the year 2012 to jatend jopuonj mar ndiko Nancy Macharo lokore ni koro otas mane jopuonj osomo ni mago mano otas certificate kono lungo mane mano otas ok nyal tigo ni koro monde kawi ochako loko chik ni nyaka ibed gi C+ kokitima ng'owa kokitim degree. Jopuonj ka no wang madhi karibu 10,000 around 20,000 gine gi wang kamano. Koro jopuonj mane yudo C+ ochako dok e college mondo dhi opuonjre kod nyithindo mane ni oko mane oa e college. Ka gi e college ma gitieko somo margi gi C+ mane wacho as a cut off ka gibiro sani gidwa TSC number chako lok sani TSC number ok nyal miyi ka in gi C+ kende idwaro C+ in every subject and in particular in the maths in some combination. Koro ineno ka jogi kendo manyo dhi puonjgi be ochako nade ochako dhi owang'. Koro miyo joma nie college mane mbalariany chunygi jogi puonj ng'ama do biro puonj koro timo nade koro onge kech en kama sheria gi chike lokore saa ka saa nikech ok gidwa ni gindik jopuonj koro giloko goal post kiomo ni dhi lokoni to kaw goal post odhi timo nade odhi oket koni. Koro wan kaka union wasegore ni jopuonj kwa ywak ni meduru jopuonj mondo ndiki to gin kar mondo gimed jopuonj ging'iyo kaka inyalo med jopuonj michulo bei mayot ni japuonj miyo siling 20,000 Nairobi kacha kata Kisumo sani ot midake bende yudo ot mar 20,000 tang' idong' gang'o mimiyo family ni tang' idong' gang'o minyalo konyori go in kaka wuon ng'iewo go lawi moro ing'iewo emomiyo sani kata kidhi e town ka
kati wuoth kanye japuonj ng'ama ochamo gik nikech en ng'ama yudo msara matin motomnade mogik omiyo janyuol nyalo kare biro ni jopuonj mabiyo ne japuonj nikech kong'iyo japuonj piny nyaka malo onene en maber kata molo tich ang'o tich mar ang'o mar japuonj koro omiyo wan wasebedo kwariyo ni jopuonj to kata kwadok e wach mar health mani wacho ni mental health mar jopuonj madere gi mobedo depressed gi wasekedo ni jopuonj mwabedo gi insurance ma private miluongo ni Minet kod department BTC nigo sani mar wellness mar jopuonj kod jopuonj mobedo depressed gi gibedo ga council kata ka sani kuwa jopuonj mang'eny odonje wach mar kong'o to ok ne gihero kong'o gidonje kong'o mar pondo kod mar laro paro nikech pressure ng'eny gi depression ng'eny ok en kata stress kaka wacho Cleophas en depression ma kiromo gi jopuonj wuoyo kende kiromo gi jopuonj to jopuonj osiko mane kong'o sama no dwell group nikech gin gi depression to ma luwore gi ng'eny mar tich to msara to nok koro wan wasechung' ni weche gi mag wellness wan kanyo gi health department ma japuonj manyalo bedo kamano tinyalo mi counseling maber yo mar counseling to kata kamano pod wapush sirikal mana kaka wange no ng'isi ni apa ne gin state house ne ngeso Saturday gin ngeso wan kanyo tich abich gigi tene wawacho ne ker mowinjo other than wach mar housing levy ma ang'eni sani wach maduong' ma ji wacho mang'eny magi gikeno wacho ne muanuoyo to kendo wacho ni jopuonj ka wacho ma to wacho gi ratiro kendo gi chik nikech Kenya mzima ka wan namba 2 chulo ushuru bang' Safaricom onge ng'ama chulo ushuru maloyo jopuonj wan namba 2 mani nyalo kara check koro wan gi ratiro kendo right mar dwaro pesa maber kuom tich maber mwatiyo ke japuonj kosepuonjo nyithindo ok opuonj nyithindo mar kalo penj kende kidhi kare nasari nyithindo mathindo PP1 PP2 iro ka japuonj to nyaka nyathi icho maywe nyaka nyathi iro ka nyithindo moko konyore kata class japuonj konye nyithindo moko umgi chalo nade japuonj yweyo koro japuonj en janyuol ken wach mar puonj kende omiyo wadwa ni japuonj sama imiyo mshahara ng'ato kik bed gi tokana ni mano pesa molal mano pesa mogero piny kowuoye gero kata mana ute kata gweng' ng'ama ogero ot malong'o sani kata gwenge mowuoye minyalo kwan sani gin mana jopuonj ma good example kuonde mamoko joma ong'iyo kata mana pikipiki mokonyo nyithiwa gogo ngware gin mana jopuonj joma okawo nyithiwa kata manyo onge tich moro matin konyo tiyo kata dala kata kanye gin mana jopuonj koro pesa momi japuonj ok en pesa molal en pesa modhi e grassroot nitie gik mathoth ahinya ma jopuonj bende kale mana duoko mapiyo kata ng'adhiri japuonja wange education kata sector mar puonj ni wacho kanyo ni wantiere kanyo kod japuonj Alvans Odhiambo podi gino ma waloso sani iwacho ni puonj ni en gino ma wacho ni en noble profession gino mantiere sani kiwacho ni en noble profession bende sani pod en noble profession iwacho ni en puonj ma jok moko sani kinde molose sani nitiere nyithi sikul mayiero course magidhi e mbalariany bende pod nitiere sunga moro ni ng'ato wacho ni oyo wadhi akaw course mar puonj ni mondo abed go kacha kinde moro dongo Alvans kata bende kan pod nitiere sikul ineno kata ng'ato wacho ni oyo an adhi ka japuonj adhi ka mwalimu adhi kama chalo kama sunga mar tij puonj ni bende pod entie to koonge kata koselal inyalo duoke yo machalo nade mondo nyithindo bende madonjo ne ni adieri ok en course moro makakawo ten thagruok gi mudo lak tok somo puonj tich maber mogik mana kaka iwacho kendo japuonj en a light of the community and the society mwanyalo wacho to puonj nigi challenge mage en luong mana kaka iwacho wacho ni noble profession and is a calling en luong ji te ok nya bedo japuonj en gimi tuye ne chuny mana kaka mi tije mag jopuonj ma jomoko kong'eyo ni other than teaching there are things beyond teaching ma jopuonj timo kacha puonjo nyithindo bedo obedient bedo joma nigi luor kata society emomiyo kata sani kata iwacho ni pod jomoko nyalo doubt gimomiyo ochayo jopuonj en msara matin but japuonj pod en ng'ama nyalo siem kama ji obed kata kidhi e gweng' kacha most of nyithindo moriere te gi nyithi jopuonj gi nyithindo manyodag gi jopuonj to mondo mi puonj luor nyaka koro sirikal ti gi jotend jopuonj mo chalo kaka union gi TSC kwa bedo kanyakla mondo ng'i kaka wanyalo loso puonj mondo obed e yo makare nikech wan kata kaka union ok wan encourage laziness kuom jopuonj ok wan encourage timbe mag mayienglo kuom jopuonj wan ogore man ratiro mar jopuonj ni mi japuonj space mondo temerade mondo titije mondo chiw result to ok inyal chunyo japuonj ni japuonj nyithindo kal penj tiro ka gin classes gin 12 e skul achiel jopuonj gin 4
King ka penjo wuok ni nyithindo rem to jonyuol oting'o matawe ni teacher so and so must go ni Tom must go, John must go, Kiang'anya must go. Nyaka wang'e ni the ratio mar japuonj kod nyithindo romo nade. To ka nyithindo gibiro kalo penj to japuonj ni maybe promotion bedo pegged on performance maber as part of to performance again kera penj kende. Sani wan nyithindo manyalo go ball mogo mpira madhi kada mandik loka kaka nondike Oliech gi loka kucho mago kata ne Arsenal mpira Manchester be giro mane nwingo margi wanyalo bedo gi nyithindo ma japuonjo tiene weche mar ng'wech mar ngaringa maber mayudo mana pesa